teko mar maketo piny owacho terse kaluwore gik machal kama obet kindgi kod owacho kotene kod riwruok mar Linda Jamii jopiny nyalo nyalo domo piny owacho miyo Odinga oyudo mar duol AUC kalo kuom dola kata malang nyowacho terse kweth Odinga kod manyo sire pinje motelo yiero mar jakom mar AUC ga manyien dwe mar ariyo. Nikech en ma implement now report to the letter. How do piny this corruption? Pesa